Nyakura Mugajwang', ka in jago madwa gedo kata mamanyo gige chuma ma otegno kama oting'o drishni, dhoudi, wheelbarrow, kitanda, canopy e kind moko mathoth. Tudri kod fundi Owino Wuod Asembo mayudore e boma ni Ndimano ma Kisumu e apaya ma Lumumba ka ochomo Brilliant, kata ywana tol e nambane mano mar simu 0797317578 kata 0738151779 mano 0797318578 or 0738151779. Fundi Owino Wuod Asembo e fundi ma olony e loso gige chuma ma otegno